Nyakoromogi pod wadhi nyime kod weche manyien kama chenro mar kawo pach jopiny ewi lipot mar NADCO biro chakore tich ang'wen juma manyien to komiti chike mar od bura mamalo kod mar Senate tieko nono lipodno. Romo ma kanyakla kind committees go kawuono giwinjore mar kawo thuolo kochakore tich abich mar tieko nono lipodno ka giwacho ni gin chien e kete tim. Gie kaeri watudore achiel kachiel kod lipota marwa mano Walter Nyambaga mar mondo mi omiwa ler ewi chal mar nono lipodno ero mar NADCO. Wadhi achiel kachiel mar ng'eyo ni to wach makamano ochopo kanye to chal mar kawo pach oganda chalo nade. Walter, mana kinyalo winja, inyalo mana chiwonwa ler ni to gie kinde ni ang'o madhi nyime to kawo pach oganda ewi lipot mar NADCO dhi timore nade to gin weche mage madito mabende irango e wach mar kawo pach oganda. Simpros in kare kendo kaka iseketeno en adieri ni kamiti mokelo kanyakla mano mar od bura to kod mano mar Senate mano ochwe kom kod jokombe ariyo Hilary Sigei kanyakla kod George Murugara mane obedo kod twak e okinyi ma kawuono kendo chopo e winjruok ni gisebedo ka giyware kendo thuolo dong' machuok mondo mi gichop kare lipot mane ochwal mbele jodito mago mag Azimio kanyakla kod ma Kenya Kwanza kendo bedo kod winjruok ni kamiti marango weche mag chike pachoka mano the jela committee mar od bura owinjo bed ne doyo iye kendo timo lokruoge moko mowinjore kokamano tibi kale kaka en tiyo. Kinyi ma kawuono komiti no bedo kod winjruok ni koro gidhi kawo thuolo machuok kendo mondo mi lipotno endo keti kare. Bende lipotno ne nitie kod dwaro mathoth mane mulo katiba pachoka to mulo katiba pachoka nyaka koro dhi gwel pach oganda. Chieng' tich ang'wen gibiro bedo piny mondo mi koro gikaw pach oganda nikech gino dwaro ni mondo mul moko kuom thuond kata thuok katiba pachoka. Gin kod chenro mabiro kawo gibiro bedo gitengo odiochieng' mar tich abich mondo mi koro gikaw gechwane od bura kale kaka idwaro. Moko kuom gigo magiketo kata gimiyo mbi e lipodno endo en mondo mi gikaw thuolo makende mar ng'iyo kenge mibidhi los godo duol mata oyiro pachoka the Independent Electoral Boundaries Commission IEBC ma nyaka chop seche giendi wachore ni ok nyal dhi nyime kod tayo chenro mage mowinjore otim kaluwore ni ginok kendo bende ok giromo wang'e momiyo ginyalo dhi nyime kod kongo kata loso kiewo pachoka nikech katiba dwaro ni tok higni 8 kata 10 to winjo bed ni moko kuom kuonde chung' ute bura kata moko tong' mag pacho kendi winjo beni chake ng'iyo kendo kotenore kod chik manyiso ni gisani mano ok nyal dhi nyime ka giloso mokelo kanyakla jaod bura mar Riedo Tinda Molo kanyakla kod mano Rwaka Tije Kajwang' wacho ni thuolo rumo kendo moko kuom kuonde moko mowinjo beni time yiero madundo kuonde moko ma bende onge kata jogo mo gin bende nyalo chwalo dwaro mar ni kaka jaod bura osebedo ka dhi nyime kumo e mana higa achiel dwaro nitiere mondo mi los IBC mondo mi IBC no dhi nyime chalo tich pachoka. Koro nyakla mar kamiti marango weche mag chike pachoka the jela committee mano mar Senate kod od bura ogike winjruok ni thuolo rumo mar chako goyo pangles mondo giketie tim lipot maked kod mano ewi seche goendo dwaro nitiere kata mondo mi ketie tim ka kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kanyakla kod mano ma Kenya Kwanza osebedo ka yware kendo moko chayo jowetegi ni mosebedo ka ok ketie tim kendo tugo moro mar apoyo kod paka mar deko chenro maked kod mano mondo mi ketie tim report dwaro ni mondo losi apisi moro mar kweth maketo piny owacho tesre ma bende biro ber kisiro kod piny owacho. Magi gigo mowinjo beni keto kendo idoyo igi makare. Moko kuom lokruoge medo ni mondo ng'e malong'o en kwan mag joma mine kaka katiba dwaro kendo chopo kare obed 1 ewi 3 ma kwan makedo kod mano. Koro ma en report ma koro gibiro dhi chako rango ei matut kendo goyo okang' ka ging'iyo ni to bende gibiro chopo kare nikech thuolo bende osebedo ka koro nok mokalo moko kuom gigo mane Azimio dwaro to kod mago ma Kenya Kwanza dwaro. Lipod ni endo biro dhi go ng'wech. Simpros okinyi ma kawuono ni endi kata mana nyeri mabokalo ng'anyo moro odwa bedo matin e diere od bura ka endi mana ka lidho ni alidho mondo ibed go ging'eyo ni nitiere ywak makende kaachiel kod moko kuom loso chike mabiro dwaro ni nitiere jogo ma seche moko ka dwaro tich to donjo ng'wech kochopo e apis tigo ni mondo gichiwie gimoro matin kata chunogi mondo mi gichiwie mit bilie ka opore gi mit bilie chopo kod geria gi thuon ko giyudo gimoro. Mano en chik ma koro kaw kod jaod bura
ma en Karoli Omondi kanyakla kod jaod bura ma Nairobi County Esther Passaris e kind jotelo mamoko monywando Beatrice Alache Madagoreti kendo idhi chopne speaker odiochieng' ma kawuono niendi mondo goe mbaka malach moketo ni ikawo okang' ne jogo ma seche moko ochopo kaendi kar kwan ma chopo mana ji 200 gi wiye mowuok e kuonde dak mopogore opogore machalo kaka Dagoretti, Kangemi, Mkuru kwa Njenga, Madhare to gi kuonde mamoko. Kane gichopo e od bura kaendi gibedo kod tich matek kod polisi mondo mi otam gidonjo e od bura, mak mana ni nok gichopo to gichwalo kwayo margi midhi pedhi mondo mi losie chik moro mabiro keto bedo ataro mar tok chik. Ponono ni ng'ato dwaro tich tikwaye ni mondo ibed kod achiel. Mopogore kod mano, kopo ni gidwaro pi kuonde ma gidakie to nyaka ikete ma ibed kod achiel. Mano en chik makoro ibiro dhi doiye kaendi kolose obedo chik Simpros joma mine nyalo bedo kod ratiro mar yudo tich mok idhi kuom moko kuom gigo ma giwacho ni gikale ka gin bende giriedo ni kata mana kinde mag chopier ria kanyakla kod dwaro mwandu mamoko mag jolupo jo timo ala kamago endo wich kuot makamano bet ka gikale alidha nikech ma gimo yudore e kinde machal kod mar kachila nyaka studio Simpros pono kod penjo ibiro chwalo na bat mano e kaka weche bedo machal ahinya motenre kod ng'anyo mobedo kae deka moko machuokno kanyakla kod report makoro mar NADCO madhi gweng'wech pacho ka weche ariyogo ochuno nyaka studio. Erokamano nya Walter Nyambaga mago weche ma dito kendo ma igi pek wageno ni e report mabiro mbele kanyo wabiro ng'eyo tiendgi kendo wabiro ng'eyo gi e yo matut. Erokamano nya Walter.